Jakoro gajiwanga chieng' tarik 20 dwe mar abiriyo higa mar 2022 mana ndalo 19 kende to piny Kenya wadhi e debe mano yiero maduong' bende wabago chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Kamoro moro mintiere en gino marani iru piny e yo makare machiegni chenro mar ru piny nyinga Sharon Ong'aw oyaore nyakwara Ramogi Ajuang kamoro moro ma intiere ruoth Nyasaye oyawo ni piny e yo machalo nade bore Nairobi kae oyawonwa piny e yo makare mane momiyo wasemol e studio kae okinyi makawuono amara kelo ni chenro mar ru piny mabende chakore sani nyakango mol kanyo saa 6 mar odiochieng' machiegni nyinga Joyce Oduor. Joyce Oduor, ayawini good morning. Good morning ahinya Sharon. Ichiew nade? Achiew maber. Nyasaye omiyo wa muya manono wayueyo. Iwacho ni dino bed dhano dino sechako kwaya pesa. Kata dino sechako pimo nini Joyce oromo. Inti chiew nade? Achiew makare. Ruoth Nyasaye ono piny nono wagone erokamano. To bende achiew makare to bende mana ka duoki nyoro twak mag jolup jochunga. Mano mar lemo maten piny Kenya. Ni neno nade? Twak nanyalo wacho ni twak yene ber. Yeno tedore kanochako koda twak mokwongo mano mar Justina Wamae kaachiel kod Ruth Mushero. Ne waneno kacha ka nyidendi ariyo go no twak makare gi temo nyiso jo Kenya kit jalup jatend piny magibiro bedo kaponi gi yombo e yiero maduonga mar dwe mar 8 higani. Mano mana weche mabende ne waneno odiochieng' manyoro kane waneno twak mar ariyo e kind Rigathi Gachagua kod Martha Karua. Twak bende no yotwere kaluwore ni kila ng'ato nyaka ne usera mage mar neno ni an ema romo bedo jalup jatend piny Kenya. To kata kamano winge ni weche makamage mabiro mana kolo e twak mokwongo mabende obiro bedo godo kinyi makawuono mar medo menyo ne jopiny gigo mabende notimore odiochieng' manyoro kaluwore ni twak makamano nochakore kar saa 11 mamidhiambo kendo nomol nyaka gotieno gimoro saa 4 kanyo. Anto makamano no bedo na makare gima namora en kaka jotelo makamago ni winjo kipenjo gi manifesto chenro mabende gintiere godo kapod no yier gi lemo mar telo ne piny Kenya. Bende nonjo kanyo Martha gi Gachagua kanyo ka bende natemo duoko kata mna penjo kaluwore gi weche mag mibadhi weche maluoro ochumi mapacho ka duto te mabel na gitemo kar nyalo margi. Koro wenge duto te wacho mochieng' tarik 26 wane ni jotendgi mabende koro gitelone mar laro lemo makamano to koro biro wachango singo mabende gintiere godo ne oganda mapacho ka ng'eni twak makamani midhi bedo godo e chenro mar rupiny twak mokwongo. Nyakwara Ramogi Ajuang mane twak mabende obiro bedo godo chakre saa 1 nyaka sire kata kamano chenro kachako kinyi makawuono wachako kod weche manyien mabende biro kelni kanyo kod nyawadwa Sharon Ong'aw kama bang'e wabiro lidho ni gigo mantiere oboke okinyi makawuono koboke mana kwaneno gigo twak manyoro bende magimedo tedo wanyalo wacho ni gimedo tedo iye kaluwore ni en twak mabende jo Kenya ne rito gi siso girito mar winjo kaka jogo twak kata kaka jogo ne loso weche makamago bende wabiro lidho ni mana matin e nonro mar gazet kaeto wabiro temo mar medo kologi e mbaka kata twak mokwongo e chenro mar rupiny okinyi makawuono to kaka pile chieng' tich adek wabedo kod kidieny mar tedo gi chiemo kama wachako miyo ji kech gokinyi ichako miyo wasiso ang'eni kawuono samoro nyalo nyiso anket tedo koso wariti aritu ne ko kamano bang' Joyce tedo nyakwara Ramogi Ajuang kaka pile chieng' tich adek en chieng' tedo gi chiemo bang'e wabiro donjo e kidieny mar mbaka romo kachakre saa 3 nyaka saa 6 parni kaka pile kidieny mar mbaka romo ntiere gi kidienje 3 mokwongo en chal mar fwambo kama bende biro kelo ni mar mondo mi wabed gi ng'eyo ni en ang'o matimore e alwora marwa okinyi makawuono. Bang' mana donjo gi twak e chenro mar mbaka oromo Joyce Oduor odiochieng' makawuono da mana go mbaka e chenro mar mbaka oromo ahinya pile ka walando ni yuda e mbuina mar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. To odiochieng' makawuono wadwaro ng'iyo ni mbui itiyo godo e yo machalo nade e kinde mabende koro yiero kayo. Nitiere joma tiyo gi mbui e yo marach ka bende ginyayo weche mag athuye mago fake news kata mana weche mok gin adiere. Koro odiochieng' makawuono wadhi twak kaluwore gi okang' makamano mbui itiyo godo nade jochung' mopogore opogore tiyo gi mbui e yo machalo nade fake news weche mok gin mag adiera mabende samoro jochung' moko
iko ga ni ng'ato ndiko marach. Mago duto te wadhi loso. To bende jopiny bende nyaka koro angwa penj gi oko kacha. Bende ging'eyo pogruok mar weche magin adiera kod weche magin miriambo. Nikech ponono ng'ato tiyo kod mbui e yo mopogore opogore. Gazet kawuono bende aneno kotem lidh ni nitiere omenda mar Ruto kaachiel kod Raila. Siko katiyo godo kalure ni kachacha en ponono kuminyalo yude joma ng'eny. Ahinya to rowere. Gisetiyo kod omenda mang'eny keto kata posters magi e Facebook kacha. Weche mabende nyalo bedo mana mar medo chwalo mbi margi ne jopiny. Kata kamano weche ma miriambo be siko ka kere mbui. Mago weche ma joneno magwa nyaka bed kod ng'eyo. Ging'e pogruok e kind weche mag adiera kod weche mag miriambo. To ponono weche mag adiera to bende weche ma bende ikeyo mbui kacha. Nyalo miyo ng'ato loko pache e wi jalno modhi yiero kose oyo. Mago duto te wadhi twaka. To par ni mbui ka bende tinde weche bende kere kapok inene kata mna samoro pok winje nyaka londo pok inene wang' liech kata mna TV isenene mbui kacha. Nyakoro mga jwang'o pachi kaluwore gi mano bende ibiro oronwa. Joyce Oduor e kidieny mar adek mar mbaka oromo idhi kelonwa weche manyien. Nyakoro mga jwang' weche manyien ka ochakore chal mar fwambo. Weche mangi ilidho ni mana matin e chal mar fwambo. To kango chopo kanyo sa 5 nyaka sa 6 wabro temo miyi kuku mar weche manyien kata weche go mabende waluwo kowuok e counties duto mapacho kae. Penjo ote moramora yoronwa e namba mar ote machuok ma en 33600. Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara yuda Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor _ Instagram bende antiere Joyce Oduor, TikTok Joyce Oduor _ Mana kuma nyakoro mga jwang'o bendi nyalo yuda e mbui duto te Facebook, Twitter, Instagram, TikTok duto te Sharon Ong'ao. Machiegni chenro mar Rupiny odiochieng' ma kawuono bed kodwa nyaka giko nikech ma en Rupiny. Wayud thuond weche. Mana kamano nyakwara mga jwang' kamoro mora mintiere machiegni e weche manyien okinyi makawuono luonga ni Sharon Ong'ao. Kwachako ni ywaruok pod dhi nyime e kind piny owacho kod joreg mok kuon ka oniano ni piny owacho keto thenge omenda moromo chulogi mondo eka giduok nengo mar mogo piny. Mana kaka Edwin Okoth leronwa romo ma osebet ka dhi nyime chakore chieng' wuok tich jumane. Koro pok onyayo olemo ka jopiny to pod medo rito fuong'ruok e nengo mar mogo. Ndalo achiel kende bang' liekore ni piny owacho sechuogo chenro mar duoko nengo mok kuon piny kod nus mar nengo ma iusego sani. Twak mar kaka inyalo kel yot e ng'wenyo kuon pod iye tek. Romo manochakore chieng' wuok tich e kind kembe marego mogo kod piny owacho pok onyayo lemo. Kendo maling'ling' ma wayudo kowuok e romo ne en ni joreg mogo oniano ni piny owacho nyaka kuong keto omenda ma ichano chulgi ka giduoko nengo mar mok kuon piny eka jopiny oyud fuong'ruok. Piny owacho to singo ne kembego ni omenda ibiro kete agulu makende kata escrow account ma ibiro chulgigo ka gichako uso fuk kilo 2 mar mogo kuom Sh100. Chenrono geto mondo fuko mar kilo 1 ousi kuom Sh52 ka kilo 5 onego chak usi kuom Sh250. Gunia achiel mar mogo ma en kilo 50 koro onego us kuom Sh2150 kaluwore kod chenrono. Kuom dweche 3 mosekalo oganda osebet ka nyiewo fuko mar kilo 2 mar mok kuon kuom Sh197 kama kilo 1 sani en Sh100. Ofuko mar kilo 5 pod iuso kuom Sh515 dukni mapacho ka. E twak madhi nyime no, piny owacho bende wachore ni osemedo sayo kembego mane oduoko nengo mogo chien kod Sh3 kende bang' migawo mar pur golo oko osuru ma ijuogo e wi oduma mawuok e pinje maoko. Yoreg oduma mane oloso kod Ramogi TV e yor apanda bende wacho ni gisenyiewo oduma moingo gunde milion 3 kuom kind Sh5,800 kod Sh6,000. Nengo man malo ma nyaka duoknegi mondi ma ok ni gichak uso mogo e nengo mapiny eka chulgi bang'e. Kembego bende wacho ni chenro ma kamano kane otime higa mar 2017 piny owacho ne odeko kod chudo mane omiyo gi lal mar omenda. Liet mawuok e pek ng'wenyo kuon osechako nene e paw siasa kama kweth mar Kenya Kwanza ne osayo piny owacho kuom temo tiyo kod nengo mogo kaka yo mar sero mbulu. Chulo joreg mogo mondo duok nengo mwanduno piny
chal kod chenro masani ma piny owacho tiyogo mar chulo jous modhi nyamburko mondo kik gimed nengo modhigo kama dweni kende piny owacho chulo ma ok tin ne Sh50 lita ka lita mar petrol kod diesel ma jopiny nyiewo. Chenrono koro dwaro Sh16 bilion dweni kende, ka chenro mar duoko nengo mar mogo piny biro kawo ma ok tin ne Sh150 milion e dwe ka dwe. Geno koro en mana ni winjruok biro bedo mapiyo mondo jopiny oyud fuong'ruok e mesa, ka bende sa medo rumo ne chenrono mane geto jumbe 4 kende modong' ka moko kuom gwenge pok ochako golo oduma e puothe. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora Mugajuang mano poda ni yuaruok e kind piny owacho gi kembe marego mok kuon. Poni yuaruok ma kamano biro rumo en wach ma bendo biro kelo ni kaka timore. Kwadhi nyime ni jolup jolar kom jatend piny Kenya ne oyudo thuolo mar chiwo ler e wi dongruok ma gigeto chwalo ne jo Kenya ka giyudo loch. Twak mar dayo dho jolup jolar kom tend Kenya ne obagi e kidienje ariyo, ka mokwongo ne en mano mar manyo kelo e pap Justina Wamae koma ma bende en jalup George Wajakoya kod Ruth Musheru ma en jalup David Mwaure. Justina ne odhi nyime gisiro wach mar dwaro mar puodho pith mag ohala mago mag nyasore kaka yor yuto manyalo reso ochumi mar Kenya, ka Ruth Musheru omako chung e wi agenda mabiro kedo gi mibadhi. Kidieny mar ariyo ne en e kind Martha Karua ma en jalup Raila Odinga kod Rigathi Gachagua ma en jalup William Ruto. Duto te ne olero agenda mage. Say this. Our idea in Kenyans, I want us to be very conscious and, open up your minds. And before I explain, let me give you a quote by a guy called Ralph Waldo. He said, in every generation, there are map makers who see opportunities, seize the opportunity, and open man's vision to the future. That is the direction Roots Party is taking. But let me say this, the marijuana we are advocating for. I'm happy that Kenyans have all gone through a science class in primary, a biology class in high school. There's something called species, or cousins of plants. There are 2 species of marijuana, or they are cousins, let me say that. Cousin moja anaitwa THC, which has the psychoactive ingredient, that is the cannabis sativa that you hear all the time, imeshikwa na watu wa DCI. But sisi focus yetu ndi CBD, or cannabis. That one gives you industrial hemp. So when you go hata venye professor anasema itapandwa kwa expressway, and you pick a leaf and chew, it's only going to give a detox, let me tell you. And saiji watu wako na simu zao. Can you Google hemp seed sales in Kenya? Those products are in sale because zinakwambia zinakupatia immunity, zinakupatia omega-3, unaona, it boosts your immunity. Those products are on sale and they do not have the psychoactive ingredient yenye inafanya watu wana lose focus. Our big agenda is corruption. It has eaten us in big ways and in every way. So corruption is our bangi. So that is what we are after. Then the rest will be able to be balanced out. Madili kwangu na kwa Agano Party is the intention to be transparent, is the intention to be trustworthy, an intention to be trustworthy to the Kenyans who have employed you. Kwa hivyo pale mimi naona the integrity has been compromised with the current and the past government and our competitors. Kwa hivyo tunaomba wa Kenya waweze kutupatia nafasi. Kwa kuwa sisi ndio we are ready to be audited. We are clean. So why not give us the chance? We are not threatened by the other pair of competitors because they have been in it. Kenyans have seen. Kenyans know. This is nothing new to us. Ni kubadilisha tu tunahitaji kubadilisha. And Agano Party is coming in as the option ya kubadilisha. I believe that a combined ticket of Raila Odinga, Martha Karua will do the best to fight corruption. When you said I do not share any values, you've addressed the issue of corruption and graft, but you do not share any values and even agree on his brand of politics. What do you say to that? Because values, this is... As of that time, I felt I did not share anything with him. And remember, we were candidates. There is no way you will praise the other candidate. But I can assure you that it is not because I thought he personally was responsible any wrongdoing, nor did I feel that President Kibaki was personally responsible. But there were rogues within government they failed to act on.
And I felt my hands were tied in the performance of my duties. And therefore, as I campaigned for myself, I actually was saying, look, you've been unable to fight corruption, just like the Jubilee administration under President Uhuru Kenyatta and Dr. William Ruto. And they are still in government together up to now. And we saw Dr. Ruto attending cabinet a week ago. They've been unable to fight corruption. You can't hold one side of government and say the good one is mine and the bad one belongs to the other person. That's doublespeak. Honorable Gachagua, just a moment. Sir. I think Honorable Mother needs to come through to the people of Kenya on being consistent. Honorable Mother is on record saying that Raila Odinga and President Uhuru Kenyatta should retire together. Not a long time ago. She seems to have changed her mind that they shouldn't retire together. In fact, that President Uhuru Kenyatta should continue governing through proxy, and Raila Odinga should purport to govern as a proxy of Uhuru Kenyatta. At what time did she change her mind? Because it's on record, she went public to say that the two of them should retire together. Now, she is the running mate of Raila Odinga. She's a project of Uhuru Kenyatta. The two people she said they should retire together, she seems to have changed her mind. And it is my considered opinion, and I believe for many Kenyans, that being consistent is very important in leadership, especially the position she aspires. You need to be consistent. When you say this today, you must be able to live to it tomorrow. All right, I want to allow Martha to respond to that, but first I want to come back to you to give you another minute. A moment ago you said that Gideon Moi was supposed to be appointed. I want you to clear that up because, with all fairness, Gideon Moi is not on this debate. Well, President Uhuru Kenyatta, the chairman of Azimio, in a meeting in State House a week ago, said that he nominated Martha Karua as his running mate to take care of his interests and that of his family. The president was on record, which means that Martha Karua is a project of the chairman of Azimio, President Uhuru Kenyatta, and they are both proxies with Raila Odinga. It is not me who said, it's President Uhuru Kenyatta who said. Nyakora magajuang manene chenro mara piedho jolup jochung mar kom maduong wenge duto te koro ochomo juma mabiro chintari 26 kama bende jochunga ang'wen mageto kom maduong mano mar ten piny Kenya ibibed ka idayo dhogi gi jofwambo. Kopogore gi mano wadonje weche mag siasa kama riwruok mar Kenya Kwanza odhi nyime gi seyo piny owacho ewi mano mayangore ni nitiere chenro mar duoko chien nengo mogo. Kenya Kwanza ka hotel negi William Ruto wacho ni piny owacho chalo makoro tiyo gi wach nengo mogo e timo campaign. Ruto kod Lange mane otimo campaign e gwenge mag Ukambani osundo piny owacho ni oneni oduoko chien nengo mwandu mamoko mabende karanyisi en nengo mauta masani ni malo. And so you cannot cure a problem, a structural problem of food production by cheap things about supplying food for a week or a month or a few days so that Kenyans can vote. We are telling them it is an insult to the people of Kenya that you destroyed the Big Four plan that had a comprehensive plan on food production only to supplement with the kind of treachery we are being treated to, that for a few weeks the prices will come down so that people can vote in a certain way and then they will go back. Siyo ni mambo ya kutudharau jameni? Mimi nauliza nyinyi, hawa watu si wamekwamisha hii kitu? Ndio tunawaambia, sisi ndio tuko na mpango ya kuzalisha chakula, tuweze kuondoa hii matatizo ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mtakubali watu wa Matuu tutembee pamoja? Watu wamepora mali yenu. Watu hata hii Milas. Hao wanasaga unga ya mahindi, ya unga. Tunajua wenye shareholders. Wengine wamenunua unga factories. Nyinyi watu wa hapa Lower Eastern. Nyinyi mnahitaji maji. Mnahitaji watoto wenu wapate kazi. Mimi naendanga na wale watu wanashinda. Nilisimama na Kibaki, mkasema hapana ni ya Raila, akashindwa, Kibaki akashinda. Nikasimama na Uhuru Ruto mara mbili, mkasema NASA Mutua hakuna mali inaenda, wakashinda. Nawaambia mimi usimama na wale wanashinda. Mimi nimesimama na Ruto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio anashinda.
Nyakwaramogi Juang kopogore gi mano en ni Mwangi wa Iria manegeno laro komten piny kod duond bura mar Usawa koro yango ni osiro ugai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. Wairia wacho ni osebedo ka okedo ne bero chenro mag pur ne weg puothe matindo kendo ko wacho ni jopur biro neno maber mana e lwet Raila Odinga. Omedo keto mahino e bero pur ma bende biro konyo e medo nyayo chiemo e pacho kae. Chris Owino nigi lerno. Jumbe adek motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani, siasa mag Masawa okawo okang' machielo e kinde ma gavana Wairia owuok oko kendo siro lwedo jalar tend piny kod otiko mar Azimio la Umoja Raila Odinga. Usawa na Azimio zinaungana na it will be Baba, Mother and the Son. Wairia mabende en jatend duond bura mar Usawa kwa wote olero ni ne ong'ado okang' mar siro lwedo Raila Odinga bang' timo kode lalruok kendo chopo e winjruok mar konyo jopith, jopur kaachiel kod johala matindo mawuok e Masawa mar Kenya. When everybody else feasted, allowed my termination, that mzee agreed that we need to work together so that those programs which we are doing here can sustain and we can escalate those programs elsewhere. And therefore, hide Raila Odinga. Jenda magi mag siasa. Kata kamano, Wairia onyiso oganda ma Masawa ni ginyalo mana yudo telo bang'e kokalo e telo mar Raila Odinga. We must save this community. The community has been scattered. People have been spending time here scattering my community. We are not going to do it to continue. We shall regroup. We shall take a position and move forward. And the position, huyo mzee akae kidogo, tujipange. Tutajipanga. Na naambia watu wangu wote wa Murang'a, watu wa Central, wanisikize, tutajipanga. But we need to give ourselves time. Sababu tumeingiliwa sana mpaka hatujajipanga vizuri. Tujipange na huyo kwanza. Kaloa akae hapo, mimi nikae hapo, Peter Munya akae hapo, viongozi hao wengine wakuje, tujipange sasa. Wairia bende olero ne gin kaka jotelo mawuok Masawa gisiro lwedo Martha Karua kendo singo mar tiyo kode e kisera mar ombulu ne Raila Odinga. Kaunti ma Murang'a en kaunti namba 2 kuom kwan jogo ombulu mathoth e gwenge mag Masawa ka en kod jogo ombulu maromo 631,512. Kaunti no bende en achiel kuom gwenge mag Masawa ma jalup jatend piny William Ruto nie gimbi mathoth mag siasa kaluwore kod ombulu mag paro mapacho kae. Kata kamano, Mwangi wa Iria osingo maduoko piny bi makamano kuom jumbe 2 motelo ne yiero mabiro. Mwangi wa Iria okwayo jodak ma Masawa mondo yaw wengegi mar neno kaka yamb siasa kudho e pacho kae. Wa Iria bende osingo mariwore kod Martha Karua kanyakla kod jotelo mamoko mar neno ni girwako ombulu mathoth mag Masawa e adita mar Raila Odinga e yiero mahigani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwaramogi Juang kwa dhi nyime gi weche manyien. Ene jakom IBC Wafula Chebukati koro wacho ni gibiro chiko itgi ne Ruben Kigame mageto komtend Kenya. Chebukati wacho ni Kigame pok ochwalo lipot ir duolno bang' ka doho nyocha ogolo ng'eto ni miye thuolo mar laro komno. Owacho ni girite mondo mi giwinj korka kore. Be able to detect, or second simulation. I know that is. Tell us your name and the organization that you represent. Applause. Thank you. When the bulk uploading is being done, what happens? My name is Saitabao Kanchori, and I am the National Chief Agent. The court has made a judgment. We respect the judgment of the court, and if he presents himself, we shall listen to him. It's up to him. He has not come so far. And as a commission, I think today we have been fairly busy. I have not had time to sit and look at the judgment.
Nyakora mgajwan ko pogregi wach makamana tirinya kiweche matimore e county ma Mombasa. Obila e od bura manyali e county ma Mombasa dhi nyime kod timo nonro e wi report mar monj mane ochiw gi jalar kom od bura manyali Said Abdalla makoni jomoko obaye gi magina e seche magotieno. Matimore ka bende joyalo mondo bende koro jiwo jolar kombe duto e pachoka mondo mi otim campaign mekgi e yor kwe ka koro gigayo lweny makidek timore e kindeni madhano ikore ne yiero. George Aoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Esechegi makoro dong manandalo machuok to dhano dhi e yiero, ywaruok mapek osechako nyiedhore e kind jolar kombe Mombasa. Said Abdalla malaro kom od bura manyali kod otiko mar ODM ne odhi ndiko dhoge tesendo bila manyali kokoni ne otonye lak tho bang' jogo mochichgo ni johera mag jaod bura manyali bae gi magina gotieno kane orikodhi e ode. Nishtukia tu nimesikia mlio wa risasi. So mimi nikaamua nilale chini. Nikalala chini, nilivyolala chini nikasikia risasi nyingine imepigwa. Sasa ukabidi kuwe na fujo kabisa hapo, wakaondoka waka speed off na magari yao. Mimi nikatulia pale, nikaona hii mambo vile imetokea lazima niende ni report police station. Kwa sababu risasi mbili zimepigwa na nimelala chini. So mimi nikaondoka, nilipofika njiani kumbe wao walikuwa wananimonitor. Waka-aim risasi nyingine ya 3 katika gari langu. Said koni ne oyudo ka kwethro were motenre korka jaod burano kawalo pichni ge mobao e korudi gino mokoni ne okelo lweny wach makata kamano Mohamed Ali okwede okang' mamalo. Niko na CCTV na video vile ambavyo walivyokuwa wanataka kunimaliza na pia tuko na maganda ya risasi ambayo wametaka kunimaliza mimi. Na hii ndio obi yangu ambayo nimeandika. They stage manage some things huko nje alafu wanakimbia kwa polisi. Wewe umepigwa na nani? I don't know why you keep on dragging my name. Komanda mar obila e od bura manyali Daniel Masaba oyangone giseudo malingling makonyo gi timo nonro bang' yudo pot lisasi kaachiel kod pichni mag wang' dede midendo ni CCTV. Tulienda mpaka mahali ilipigwa risasi ya pili. Ya kwanza. Kwenda hapo tumetafuta risasi hapo karibu na hiyo roundabout ya hapo Subaru. Tumepata makanda ingine. So we are leading somewhere because kama tumepata makanda 2 tutapeleka Nairobi kwa experts tujue kwamba ni bunduki kani ilipiga na mwenye bunduki ni nani. Kopogore gi mano, jalar kom gavana Mombasa kod otiko mar VDP Hezron Awiti Bolo bende koni kwethro were ne omonje motame donjo e romo mar Azimio la Umoja mane obagi e Likoni, gino mabende ne otimore ne jalar kom e od bura ma Jomvudan Alo e gweng' ma Bangladesh. Mokwongo ne gigoya ka manyo kura mar mbunge mane gi hijackta Nyali magidwa nega. Nyoro bende gidwa ne tadwa kono gina Awiti no setho chon modong ka en man mfwano. To kaluorga kenda sekwa serikal ma IEBC. Asekwa serikal mar county ga kina dika CID. En wach makoro iseyo malich mokalo gi duol mar joyalo Mombasa midendo ni CIPK. Matamshi yao yamekuwa ni matamshi ambayo kwamba hayafai, matamshi ambayo kwamba hayawezi kuleta faida yoyote kwa taifa letu la Kenya, na wala matamshi haya hayatasaidia wapigaji kura kuweza kushawishika. Lakini tunasema kwamba kila mtu awache aweze kuuza sera zake kwa njia ya amani ili uamuzi ubaki kwa raia wa Kenya. Esechegi makoro dong manandalo 20 to dhano timo yiero, jotend dini e kaunti ma Mombasa koro kwayo jolar kombe mondo mi jotim campaign mag kwe to chutho bang'angore ni moko kuomgi sani osechako yware. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakora mgajua kwa wuke county ma Mombasa atiri nyake county ma Kisumu. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o malaro komno kendo ne otero campaign e chiro makibuye koda alworane. Nyong'o omedo golo singo ne jo ohala ne oikore mar bero luasi mar ohala kendo neno ni dongruok obedo e sekta no. Nyong'o osingo tieko chenro mag dongruok mane ochako kendo chako moko manyien ka oyiere. Ne otene kod jochung' e kombe mopogore e otiko mar ODM. Nyiso jo Jubilee ni kwa modernize shisema Kisumu ka Jubilee nyaka wa modernize okamano sani ng'en wasegero chiche mang'eny Kisumu county ka okamano koro wenyo chakwa yao okamano
Awasi bende wagero kamano. Kombewa be wagero kamano. Angoma mono gero Jubilee ama sivyo? Tarik 9 dwe mar 8 akwayo gi muolo ni uchiew kinyi mang'ich udhi e polling stations gi kipande mondo ugo kura ne baba dongu ng'e mano. Uneno gimomiyo wawacho 6 piece. Kata wan moko kuom nitie jowa manyicha wahero nyocha oko mi party ticket. To no wawacho ni kaka waseyudo 6 piece ni. Mondo ineno 6,000 mawacho ni. Mondo udhi uyude. Mondo oketnu godo e 6 piece mochope simu. Gi 30 shillings migolego. Nyaka uragni Raila bed gi ji motegno kamine kadhiemo giri assembly kucha. Mondo gi olos wetego uyiego. Kura ok wagoya gayo tarik 9 dwe mar 8. Kura wagoyo ne lokruok mar ngimawa. Wagoyo kura ne lokruok mar ang'owa ngimawa. Nekora magajuan kwa dhi nyime gi weche manyien en ni jatend migawo mar somo Ngire George Magoha osingo mar tieko okang' mar 2 mar gero klese mag CBC kapok yiero maduong' ochopo. Okang' mar 2 biro neno ni klese maromo 3,500 oger ka okang' mokwongo to ne migawo no ogero klese makwan gi romo 6,500. Magoha ne loso e kinde keto ayanga okang' mar 2 mar gero klese e skunde nyiri Kariobangi North mantiere Buore, Nairobi. Out of the 3,500 classrooms, over 50 of them are ready for commissioning. I've commissioned about 10 of them. That by the end of next week, we would actually be approaching the 30% margin of where we want to go. At the end of the following week, 60%, so that even if by the time we are doing elections, we would actually have almost completed all these classrooms at 3,500. And there is a lot of noise that what is going to happen to grade 7 teachers. The reason the grade 7 teachers have not been upgraded is because they are helping us to normalize. And we are normalizing in January. When that time comes, they will have a school-based program which will ensure that they are further trained. Apisas mag piny owacho kotelnegi kod jagoro mongirore e migawo mag ute twech Safina Kwekwe kod komishona mar ute twech John Kebaso Warioba tano biro bero ler mag aluora mag ute twech mapachoka kochakore gi loso odundu magik mochido kod minyaga luo. Chenro makamano mabiro chakore e ute twech makodiaga kod Kibos mayudore e kaunti ma Kisumo biro konyo nyaka skunde kod jodak mawuok machiegni kod ute twech go. Safina Kaniloso olero ni chenro makamano gi dhi neno ni oket e tim kapok ochopo giko mar hik omenda mahigane. We are here to communicate that we have solutions to the problem that had been bedeviling us for a while. We need to have a system that work both for environmental concerns, health concerns, but also even for our own productions, because our prisons are also centers of production. And we notice that this is also that we can use as an input. So we are happy that together with our partners, and from our end, led by our Commissioner General of Prison, we have come to an understanding that we, in the course of this year, financial year, we will be able to have solved the problems of Kisumu and also of Kibos prison facilities. Line mwageroni okenmar prison kende obo konyo nyaka community ma around prison ka. Ntie skunde, ntie primary schools, there's a secondary school, ntie hospital, to ntie hotels, to be gijodak mantie around Kanya. And then kuom jo prison mabe koro bo konyo gi nikech koro watch maintenance mar wastewater koro mano gibo werego koro Kiwasko emabo timo koro bo save gi cost maginyalo pesa go ginyalo timo go gik moko.
Mine ma jo ohala maloyo 70 dho wedhe mopogore opogore mambita sani koro odonjo e somb ji ma hikgi dongo mar medo lony margi e weche mopogore opogore mag bero ngimagi. Jailieta nigi lerno. Sigalagala rwakowa e gweng' ma Kipasi kuma mine maromo 70 nigi mor tok yudo lony mopogore opogore moting'o mar tweng'o, tedo, kanyakla kod chwe agulu. Ei wakae kopogore gi jok matimo food and beverage, jo tailoring, nitie ji te nyalo tweng'o. Koro king'e tweng'o inyalo manyo charandi, tinyalo yudo pesa ni mokikwayo ng'ata ng'ata. Unajihishi kama mama. Ukifanya kazi yako upate pesa kidogo, at least utakuwa umefanya kazi kwa boma, hata utafunza watoto wako watapata elimu ya kawaida. Gwenge mambita nigi chula abich maidore e nam lulwe kachakre chon. Mine osebedo mana ka uso rech maritore, gino magiwacho ni osemiyo dongruok gi odok chien. Na train to nokanyal manage tiye ko training nikech noyudo ka duong' ane oda. Koro ing'en training midhi ka ine odi, ok inyal bedo free maloyo ka ng'ato kawo ni fee. Kaka an mama, nyithindo nyalo chiemo, moka kwayo wuon parwa pesa, oka rit samo wuok ta penje ni tiwewa nang'o. Gisani anyalo bedo piny, anyalo timo repair, anyalo yudo pesa, anyalo timo gik mang'eny erokamano. Sama imiyo ng'ama miyo tegruok machalo kama miyo kawuono ni, obedo ng'at makonyo ode goganda mangima. Kaluwore kod Eunice Owino makedo kod ratich mine e dho wedhe nam lulwe, kwan mine mirocho ratichgi kaluwore ni gionge yor yuto gi owuon ni malo, gino mane omiyo gikelo tegruok machalo kod magi. Wamor ni mine gi owacho ni koro kata dhao mane gintiego e udi odok chien nikech miyo ka miyo nyalo kelo gimoro matin e ode. Iwacho ni kanyako somo to gima ber ahinya. En ber ma anyuola mine gi dhi yudo kanyakla kod yudo mijing'o e bero ngimagi modiochieng' kodiochieng'. Jailieta, Ramogi TV. Nyakoro magajwang' gi wach kata mana report mabende Jailieta okelonwa bende makelo wa giko mar weche manyien okinyi makawuono. Mana kaka pile, parni chenro makamagi nyalo yudo achiel kachiel e mbui marwa mar Facebook gi YouTube mabende dhi achiel kachiel. Kopogre gi mano bende kapok wakauyo matin mar mondo mi iyudo nonro mar gazet. Ano ka moko kuomu bende osemola e mbui magwa. We achak gi line marwa mar ote machuok okinyi makawuono. Parni line marwa mar ote machuok en ariadek auchiela nono. Sa Henry kiwuok Bogita iwacho ni ruma kare ndiko na Kiswahili mathoth kanyo mar joma achiewni. Iwacho na achiewni Mr. Manyara, Samuel Onyiego, Mama ni Dafin Wakioga, William Mekenye gi mamoko. Musa Rure Jakadhimu iwacho ni twak mar karwa ne otoya malich na mora ahinya gi twak makamano odiochieng' manyoro. Mana kasomo moko kuom ote mabende donjonwa okinyi makawuono mbui marwa mar Facebook. Benano ka moko bondo semola mathoth. Sevin Otieno iwacho ni good morning to all members of Rupiny. Charles Luanga Ogeto iwacho ni from Nyamira County, well standing frequency check. Makolende David iwacho ni ichio makare kendo iruo kata mana jopiny duto te mabende neno chenro mar Rupiny okinyi makawuono. Emily Auksa iwacho ni ichio makare, irito mana fuong'ruok e nengo mar mogo. Steve Odhis iwacho ni neno chenro achiel kachiel kine gwenge mag Kayole Bura Nairobi, ka bende iwacho ni iwinjowa maler ka intiere Suba. Sara Singa iwacho ni good morning kaka pile ane chenro kintiere wang' neno West Kanyamkago iwacho ni sedonjo. Moses Bolo good morning. Steve Odhis iwacho ni neno chenro machiel kachiel e kaunti ma Nairobi. Minzonia Aseneni iwacho ni isechopo kintiere Kalangi. Max Maxwell imba na nene kanyo iwacho ni neno chenro ka intiere Suba. Kevin Oyode iwacho kanyo bende pachi kaluwore gi wach twak mano mag jolup jochung' odiochieng' manyoro. Evelyn Asi Eve imbe ni wacho ni intiere Nairobi City. Maxwell imbe na nene kanyo wacho ni intiere Kayole mano Bura Nairobi ka. Rolex Odhiambo iwacho ni Sharon Oyaure Mombasa koyo ema ng'ich.
Orna mos ne mama na Emily Akoth kod Joel Odhiambo gin duto teka gintiere Ranen mani county ma Migori. Benane Naxwelo Max kanyo iwacho ni ntiere Nairobi ka. Freda Moro oyaore haneno ukenda winjo yo makare ka intiere Ole Kasasi mano Rungai. Mtoto wa Juliana imbendi wacho na neni kanyo ka bendi wacho na mos ni mama ni Melda Nyarstuba. Steve Odhis, Eric Okeo Kizito iwacho ni in kod wakanye. Ruru kama na inya chenro pod dhi nyime. Chenro pod iye lach. Parni chenro maru pinywa dhi godo nyime nyaka watieke kidieny mar mbaka oromo marumo saa 6 mar odiochieng'. Gisani nyakoro mga jwang' yiena mar mondo mi akaw yweyo matina. Mabiro en nonro mar gazet Mailita kod nyadendi Joyce Oduor. Kik dhi mabor. Ng'eni tinde nyithindo ariyo go wuok kaka ne giwuoyoga. To ka giwuok kamoro achiel, gin gibiro chako wuoyo kendo. Anadwa wacho ni kapok watho nitiere gigi ma anadwa nanyisi. Bihan wuok koda Bihan chung. Bihan kata ka ok inyisa gima nidwa nyisa, to an nafwenyo gi kaka ni miya jacket. Mano nyiso ni in ok in ng'ama rach Bihan. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka Kama mzuka umepanda twende mpaka chini. kod pinje maoko. Baby follow my command like zombie. E chenro mag Tiedero, Ngoma Uwake, Kimwaga pesa ndaleveza. Thum Dagmor, Ramogi Night. Getera diane dala. Magi te mana e Ramogi TV. Aido gari tera we go. Gik masiko timore e ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'eni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En Reggae Uwake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparonu chien gi thumbe machon muhero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e Ngoma Uwake. Pile pile, kik bai kata matin. Oh, ni
aje? Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani mafanikio yetu yanathaminiwa. Nyumbani ni upendo. Na usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile. Hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ndio kila kitu. Ni furaha yetu. Ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Oyaure kendo nyako Ramogi Ajuang kamora mora maintiere machiegni e nonro mar gazet okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajuang pile ka pile wanono gazet mar Daily Nation kachiela koda The Standard mabende wantiere godo e studio okinyi makawuono. To kan kenda mar mondo mi wanona gazet ariyogi antiere kae kod jafwambo wadwa mano Chris Owino. Chris ichio nade okinyi makawuono? Achio maber Joyce. Wamundo chiewi kata kamana nyaka walidh ne joneno magwa gazet. Tich nyaka gore. Kawuono waneno gazet mar Daily Nation kod The Standard. Thuond weche mabenda neno komipeka e gazet ariyogi mago weche maga piedho. Mago jolup jolar kom maduong' e pacho kae. Chenro mabende notimore odiochieng' manyoro mano e mbalarianya mar Catholic University of Eastern Africa. Odiochieng' manyoro jo piny ne yudo thuolo makare mar ng'eyo to ng'ano madhi bedo jalup jatend piny maber kendo ng'eyo gigo magichung' negi. Seche mokwongo ne waneno piem nene kind Justina Wamae kod Ruth Musheru man kora ka jafwamb weche. Nyoro Justina Wamae oluoko Ruth Musheru. Nyoro DM nyamine. Oluoke mokwongo chako oluoke molawe maler. Musho moja. En oluoka loka maler. Justina Wamae ne obiro kod points. Ne ng'ano ma obiro kong'eyo gik ma odhi twak e wiye. Wanyalo ni no ikore makare nikech kata kaka ne waneno kako twak nyoro. No ikore makare mar siro manifesto magintiere godo gin kaka jo Roots Party. Nyalo bedo ni Ruth Musheru oko en jatelo mo ong'iyo twak mbele wang' jowi kata twak mbele kamera koro seche moko ne okoikore makare kata kamano Justina Wamae nyoro ikore ma wakiendo wajakoya bende dhi ikore machal kamano men gima debate ma bende warito neno ka koro jalup wajakoya ema nyoro oyiengo piny kod points mage en manyoro tawala koro wageno ni wajakoya bende kok waiga mwauro tang' to odhiluoko waiga mwogo. Aero kaka nyoro ne owuoyo ka entiere kod teko. Ong'eyo gino manotimo e yo makare kendo ong'eyo gigo te makata kano penjo to ong'eyo kako duoko e yo makare. To kata kopogore kod mano, twak mar ariyo ne ntiere e kind Rigathi Gachagua kod Martha Karua. Twak e kind Rigathi Gachagua kod Martha Karua bende nyen twak ne okobwoga nikech anto nang'eyo ni Rigathi they perform because aseneno ka Rigathi en ng'ano ma ong'e twak, ong'eyo propaganda, ong'eyo wacho miriambo, ong'eyo wacho adiera, ong'e kiko gi wil. Ong'e kako kiko gi ka wadhi. Nyoro ogoyo Martha Karua 10-0 ahinya e weche mag gwelo mar Martha Karua. Ne openjo Martha Karua to in
in jalup Uhuru Kenyatta koso in jalup Raila? Bende notemo keto wechego mag project kanyo. Ka bende koro wacho ni ma nyalo bedo ne en project mar sirikal koso enango. In project mar sirikal ka Martha bende notemo mar wacho ni gin project mar jopiny. Gidwa kelo ne jopiny lokruok. Motelo ne debate makamae ne wagomba ka e newsroom. To ne angiso joma ne watwako do newsroom ni ang'eyo Rigathi debate. Rigathi manaka se wacho en jatelo ma wacho weche ma donje chuny ng'ato. En ng'ato ma bolo weche to ong'eyo propaganda. Monyalo loso propaganda bi par ni nadier. Koro kanyoro odonjo ne Martha Karua e kore ni in project mar Uhuru. Ok en jalup Raila to en jalup Uhuru. Nyo ogoyo koyo e kor Martha Karua. Nyo Martha Karua temo bagni. Martha Karua no temo mana chier e seche mane gilose weche mag kedo kod mibadhi. Kata kamano e weche mag bedo project mar Uhuru nyoro Rigathi oluoko Martha Karua musho moja. Kata kamano Chris, ka wachako kod gazet ni mar The Standard, gazet mar Daily Nation benda neno mana ka weche go mag atuak manyore mabendo mipe kanyo ka achiel kod weche go mag tuke. Weche mag tuke mag ng'we mabende dhi mbele e pinyno mar Amerika mane bomano mar Oregon. Ka wachako kod gazet ni mar The Standard mana mapiyo piyo nikech aneno ka samarwa mano miwa bende tin ahinya. Okinyi makawuono tuak mabende no bedo odiochieng' manyoro mano mar jolupa jolar kom maduong' e pacho kae mano moting'o Rigathi Gachagua, Martha Karua, Justina Wamae kod Ruth Musheru mano mar Roots Party. Weche makamago nyakwara Ramogi Ajwang' pod wabido medo koloni e twak marwa mokwongo mano okinyi makawuono. Chris, ka wamulo mana matin weche go mag yore go mag kedo kod mibadhi bende waneno ka jochung' ang'wen gi nolere yo makare yore mabende gibiro tiyo godo kod kedo yor kedo kod mibadhi. Ka Justina Wamae mano mar Roots Party en korka kore no temo siro gino mane giwacho ni ng'ato koyud ni en jamibadhi to nego be ni en ngima ne itieko mana kanyo kochiwo ranyisi nyaka pinje mamoko maoko mabende tiyo kod yore makamago neno ni jomibadhi ok ong'wonnegi kata matin. Ing'en piny Kenya en piny ma demokrasia kendo piny mitayo kod katiba to katiba mapacho kae okoyie tenro mar deyo ta nego ng'ato moro amora kaluwore kod ketho nego bed ni itwe kaluwore kod chike mapacho kae okoyie ne doho kata piny owacho mar deyo ng'ato nikech oneko ama otude kod weche mag mibadhi. Ma emomiyo paro mar Roots Party nyalo bedo matek. Kata kamano ok ni paro mar Roots Party ni en paro makocha, en paro marach nikech pinje madeyo jomibadhi mago be gin na ji gin chike magiketo katiba. Koro kwanyalo keto chik ang'ene e piny kaka e piny Kenya to machik matek wan kod riwruoge ma kedo ratiro mag oganda mabro kwedo par chik makamae moka par ken chik manyalo tiye pacho kae manyaka wang'im na yo machielo mar kedo aching kod weche mag mibadhi gimanyalo singo gimanyalo poe gimanye Martha Karua wache weche mag mibadhi ka weche motenore kod yiero mar jatend piny kod yiero moko duto e pacho kae ka odweche auchiel mondo weche yuarok duto mag yiero otiek e bwo dweche auchiel. Weche mag mibadhi bende onego beni tieko e bwo dweche auchiel. Mana gima nyalo sirogo wach mane Martha Karua owacho. Nyakwara Ramogi Ajwang' weche motudore kod twak makamano aneno ka gazeti mar The Standard okete kae ni big clash of deputies matiende aporono pogruok maduong' mabende nyino nenore e kinda jolup jolar kom maduong' e pacho kae ang'wen mabende giketo mbele kanyo. Wach makamano mipeke ito boke mar 2, 3, 4, 6 kod 7 mar gazeti mar The Standard makiyudo thuolo mari inyalo nyiewo mar mondo mi isomgi e yo makare. Ka bende weche makamago bende wabiro twaka e twak marwa mokwongo mabende biro chakore kanyo saa 1 mar okinyi. Chris, adwani wadhi e ito boke mano mar 8 mano mar gazeti ni mar The Standard okinyi makawuono ito boke mar 8 asani koro wach mabende wachore kae ni Raila Odinga mabende en jatenda kweth mar Azimio la Umoja kaachiel kod William Ruto mano mar UDA sani koro wachore ni gitiyo kod omenda milionde e wang bukacha kata e Facebook mano mar nyayo campaigns magi mano kotudore kod kata wanyalo luongo ni posters mopogore opogore magiketo e mbui kanyo ka bende kaluwore kod Ruto kata Ruto chakre dwe mar 2
mano higa mar 2021 nyaka dwe mar 7 sani oseketo posters kata advertisements maderom 535 mano e mbui kacha. Raila to seketo mana 120 mano kochakore dwe mar 7 higa mar 2021 nyaka dwe mar 7 mano dwe mar 11 higa mar 2021 nyaka dwe mar 7 higa ni. Wanyalo wacho ni weche gi mag mbui bende nyalo gikonyogi e nyayo campaigns maggi. Ingeni weche mag siasa iwacho ni ntiere gima iluongo dho ngere ni constituency. Main constituency ma joma rowera ama rawere constituency ma youths jomeka rowere meka dwa dhi goyo siasa kuom thuolo mokwongo. Nitiere kaluwore kod nonro mane ogol ta duoko mane ogol kod IEBC eni rowere okawo atamalo 39 mar jogo ombulu duto e pacho kae, mano ombulu milion 3.9. Koro ing'eni ombulu milion 3.9 gin ombulu mathoth manyaka jatelo moro amora madwaro telo ne piny Kenya nyaka get ombulu makamano. Koro ineno posters mar Raila kod Ruto keto e Facebook en mar manyo ombulu mag rowere manie Facebook mondo kech ng'e rowere gi rowere ng'at madilu kod otek ikia nang'o mamore seche moko nyaka ibed TikTok, nyaka ibed Instagram, nyaka ibed thoth ok ni Twitter, thoth gi ni Instagram di Facebook o TikTok. To bendi wacho kae ni thoth jo kata thoth posters kata pichni mabende giketo e mbui kacha giwacho ni gigeto godo jogo mantiere kind higni 25 nyaka 23 magin rowere. To bendi wacho ni e pacho kae mane piny Kenya jo Kenya moheo milion 12 tiyo kod Facebook ahinya e pacho kae mabende joma thoth thoro bedo godo. Ingen e Facebook kae kod Twitter kod Instagram kanya mabende ntiere bloggers takiweyo posters manyogi tiyogo gin kod bloggers makedo negi ma kanyineno nyoro sasa makta mane Raila golo manifesto bloggers mag jo UDA nosechako wacho miriambo ewi manifesto mar Raila. Iwacho chieng' mane Ruto golo manifesto mare bloggers ma otenore kod Raila bende osechako golo kaka gigoyo manifesto mar Ruto e Facebook kod social media. Koro jotelo gi nikech ng'e ni thoth jopiny ok odhimni rally nitiere jopiny ma bende ok dhi rally ging'iyo Facebook kod YouTube kod social media platforms go. Koro mago bende ombulu ma dakiwe chien kech ing'e ikian to ombulu achiel kende manyalo mi donji State House kata manyalo tami dhi State House. Mane momiyo jotelo gi bende ok ginyalo weyo ombulu kata achiel obed mar rawera obed mar deini kata obed mar jodongo. To bende bing'e ni wach makamae bende jomoko tiyo kod mbui e yo ma ok ne kare. Mano bende mabiro bedo thuon wach mar wetwak marwa mar ariyo kaka jomoko ponono tiyo kod mbui e keyo weche ma ok gin miriambo. Mana kaka iwacho ni ponono nitiere bloggers mag UDA mane wacho miriambo e manifestos mag Azimio. To bende nitiere mago mag Azimio mane wacho manifesto mane wacho miriambo e manifesto mag UDA. Mago bende weche ma bende wabiro twake kawuono ka bende miriambo makamago ponono nyalo konyo loko pach ji kose gin mana weche mag ponono ngiso kata dio ng'ato kata thiro chenro mag ng'ato mag timo campaign. Kata kamano Chris ang'adi wach nitiere atamalo mag jogo mapok oko neno ni gidhi chunga kanya undecided votes. Nitiere jomoko ma koponi osiepni onyise gimoro kata osiepni onyise gimoro to nyalo tiyo gi mosiepne ne owacho. Nitiere jomoko bende ma luwo mna weche mane social media ama weche mane wang jowi kata radio. Koro koponi wacho propaganda social media nitiere jomoko ma bende kawo propaganda no ka adier nyalo miyo gigo kura kaluwore kod propaganda. Gima dwa nyis en ni odiochieng' manyoro bende governor wa Murang'a Mwangi wa Iria nyoro oriwore kod Azimio. Ang'o momiyo biro mar Mwangi wa Iria ok awach ni biro mar Mwangi wa Iria dhi miyo Raila teko maduong' ahinya but en kod teko. Mokwongo en ni Mwangi wa Iria wuok e kaunti ma Murang'a. Kaunti ma Murang'a ng'ano mong'e siasa ma pacho kae ong'eyo ni kaunti ma Murang'a e kaunti namba 2 man kod ombulu mathoth e gwenge mag Masawa kiweyo Kiambu. Weri kod wacho Central Kenya. Kiambu motelo kod kwan jogo ombulu mathoth ilwe kod kaunti ma Murang'a. Mar ariyo kaunti ma Murang'a ema William Ruto nie kod mbi mathoth kiweyo kaunti ma Kiambu. Koro biro mar Mwangi wa Iria Azimio nyalo duoko piny
mbi mar William Ruto masani koro ni malo e kaunti ma Murang'a to bende biro Mangi wa Iria en jatelo mosebedo kanyakla kod jopur kaachiel kod jopith. Ting'e oganda jo Kikuyu thothgi gin jopith kaachiel kod jopur kaachiel kod johala. Koro biro mare kikelo connection mare kod jogi nyalo goyo jek dwaro mar Raila donjo State House. Weche makamago nyako Ramogi Ajwang' omipeke itoboke mar 8 mano mar gazedni mar The Standard. Ka wadhi itoboke mar 10 duol matayo weche mag yiero pacho kae mano IEBC sani koro wacho ni gisedino ponono rode mabende ne nyalo kelo chochni e yorego mag keyo duoko mago ombulu inya to mago mag duoko mag ombulu mag jogo malaro kom 10 piny Kenya. Mano weche mabende no wuok e lelo odiochieng' manyoro e romo margi mabende ne gibago. Wami IEBC geno kendo wamigi thuolo mar tayo tijegi to kamano kopon tiere kamoro mwan go kod to jopiny oko mar nyisgi ni kakae to kumor lakini so far IEBC temo wamiem na jingo to bende wakit wang'wa aching' mar neno ni otayo tijene kalure kod okomiwa favor ma en tich kech wachule usuru. Koro miyo IEBC wan kod geno jopiny obed kod IEBC geno to IEBC mondo mi jopiny yiero maratiro maonge badruok. Ka wadhi mana mapiyo piyo itoboke mar 10 kanyo bende Ruto bende otemo nyiso jo Kenya ni kik wuondgi ni nengo mag mogo biro dok chien. Mano wanyalo wacho ni mana siasa mar mogo ma pod imedo gore pacho kae. Ka bende Azimio bende koro seyo UDA kuom chiwo singo ma miriambo ne jo Kenya. Kata kamagi mana weche mag siasa podi ma ng'ani seyo nyawadgi to ng'ama chielo bende seyo nyawadgi. Ka wadhi itoboke mar 14 mano mar gazedni mar The Standard okinyi makawuono itoboke mar 14 kae sani koro kembe mabende rego mogo e pacho kae sani koro giwacho ni podi onge mogo ma nengo ne ni piny. Ka bende sani koro pod gidwaro ni piny owacho migi adiera ni biro chulgi kapo ni giduoko piny nengo mag mogo e pacho kae. Kembe gi bende mana ka kembe mag mafuta magi kembe mag gin okapar ni gidak e Kenya kaka nikech kata king'i wach mar mafuta kembe mane kilo mafuta e pacho kae ne tiyo mna kod ngima mag jopiny ka gik tugo. Koro kembe gi gitemo na kelo siasa e wachni. Ng'en moko kuom gi bende otelne kod jo siasa. Koro gitemo kelo siasa e wach mar weche mag miyo jopiny mogo e nengo moyweyo kendo wan kod geno ni piny owacho biro chope winjiro kod gi mar neno ni jopiny ochako edo bando e nengo moyweyo mana kane gisingo e chak jumani. To bende ka wang'e itoboke mar 15 kanyo ka wadhi mana mapiyo piyo governors mabende wuok e telo mago governors mabende osetiyo kuom thuolo mar higni 10 koro mano ne gitiyo higni 5 mokwongo kaachiel kod higni 5 mar ariyo mano kochakore e higa mar 2013 nyaka sani governors go koro temo mar sundo piny owacho mar mondo mi obi ochulgi omenda milionde dwe ka dwe ka gisewuok e telo kaka governors. Ka nitiere moko kuom gi mano moriwo Joho Mutua aka bende ginto osesingne gi lemo moko. Mutua osingne lemo e Kenya Kwanza, Joho osingne lemo e Azimio kono to mamoko gi to koro dwaro ni ponono sirikal obi ochul gi dwe ka dwe. Gino mabende duol mochung'ne osara e pacho kae wacho ni biro bedo ting' matek kalure ni mano pes jopiny. Gini kod ratiro mar mondo migi pension kata omenda ma dhi yweyo kata kamano onego bena ni imiyo omenda ne koponi weri kod weche mag siasa to koponi podi ni siasa kiko migi omenda makama mana jogo madhi retire weche mag siasa emomiyo omenda makama gidhi gikonyre godo ka gintiero kaka kendi wacho ni omenda bilion 2.3 mano omenda mabende biro jogo machulo usuru e pacho kae biro bedo ka golo higa ka higa kati wacho kae ni mane omenda ma biro cost taxpayers higa ka higa ne governors mabende osedhi retire aka bende dwani koro migi pesa machalo kamano. Chris adwa ni wang'ia ne weche matimore kata weche mantiere e gazedni ma Daily Nation. E gazet ma The Standard nitiere weche kanyo mag tuke kalore ni Faith Kipyegon nye oloyo ne piny Kenya midila mokwongo mar mula e ng'we mabende dhi nyime e bomano ma Oregon e pinyno mar Amerika. Wamedo mana oro negi puoch kod pak kalore ni gimiyo piny Kenya rieny ahinya e ng'we e pinje ma okogo.
en puoch kod pak ne Faith Kipiegon ka achiel kod Helen Obiri nyaka Stanley Waithaka nyaka katana jang'wech ma pacho kae mano oseduogo e pacho kae mano Omanyala ne gimiyo piny Kenya sunga kendo piny owacho kokalo migawo mar weche mag tuke onego bed ni miyo jotugo gi ikruok. Wach mano otimre ne Omanyala en wach mokono ben timre kendo onego bed ni ing'iyo maslahi margi mondo omigi ikruok malong'o mondo gimed miyo piny Kenya sunga. Kata kamano en puoch kod pak ne jong'wech kuom miyo piny Kenya kendo ting'o bendera marwa malo. Akawa mulo mana mapiyo piyo gazeta mar Daily Nation okinyi makawuono thuon wach mabende gimiyo pek okinyi makawuono en kotudore kod twaka mar piedho jolup jolara kom maduong'a e pacho kae ka gin gimiyo pek wach makamano itoboke mar 12 ka achiel kod mano mar 13 kamano mar gazedni mar Daily Nation. Kata kamano Chris adwani wang'i itoboke mar 4 mano mar gazedni mar Daily Nation okinyi makawuono ogai mara ODM kata ogai mara Kenya Kwanza amano mara Azimio Raila Odinga Gomos sadi koro wacho ne obiro duoko chien nengo mar ngima e pacho kae singo mabende pod wanyalo wacho ni gimedo chwalo ne jo Kenya e kinde ma gintiere kisera margi mag ombulu e kor gwenge ma pacho ka. Wamigi wabed kod geno ni singo magimiyo jo pinygi okidhi bedo matek to e tim. Iparo gi singo mane Jubilee omiyo jo Kenya kane Ruto wacho ni e bodweche 6 adhi gero pawe tuke e county ka county nyaka sani kadhi Siaya okane county moro nini stadium ma Ruto ogero Siaya kidhi Bungoma onge stadium ma Ruto ogero Bungoma. Koro paro ni singo magimiyo e kindeni gin singo magibro keto e tim to kni gimiyo wasingo mar yudo ombulu to kaka wasemiyo gi ombulu to gidhi na chako berre ka achiel kod anyuola margi ko jo pinyo bed motang. Kapod wantiere itoboke mar 4 bathe kanyo bende sani koro duond burano mar UDA ka achiel kod Azimio sani koro nitiere ywaruok matine kingi kalure ni giduto gidwa tiyo kod alap mar Nyayo Stadium kaka kanyo mabende gibiro time rally margi mogik mano manyalo bedo mogik mano kapok wadhi e yiero tarik 9 dwe mar 8 higani. Wachore ni nyaka sani giduto gisechwalo kwayo margi mar tiyo kod alap mar Nyayo Stadium kaka kama gibiro kete rally margi mogik pacho kae. Kaparo rally mane Raila otimo Raila notimo Embakasi West Tumaini Grounds giko juma mokalo ne owacho ni rally margi mogik gidhi timo Nyayo. Koro koponi UDA bende dwa tiyo kod Nyayo to magi na siasa nikech UDA no osewinjo ka Azimio wacho e giko juma mokalo ni gin gidhi timo rally margi mogik Nyayo. Koro ng'ato mano kongo book Nyayo emonego bene imiyo thuolo ma en Azimio ne bed ni UDA mano kongo book Nyayo ne do miye. Kata kamano magi mana siasa mar medo liet mar siasa e pacho kayo kapar ni dhi timo rally Nyayo kata dhi time Uhuru Garden kata dhi time Uhuru Park dhi miyo jopiny osetimo yiero margi. Koro akwayo UDA kod ODM yani Azimio kod Kenya Kwanza mondo gibed jogo matiyo kod pachgi kelo lwenyo ok dhi konyo ka UDA osekawo Nyayo Azimio ram opona Azimio osekawo Nyayo Kenya Kwanza orang kama chielo kar medo liet mar siasa gi manono. Itoboke mar 5 kae sani koro mano jatenda duond burano mar UDA William Ruto sani koro wacho ni gin ema gibiro bedo kod mbi e od bura ka bende nyaka sani entiere kod adiera ni kweth mar Kenya Kwanza biro bedo kod kwan mar jod bura mathoth e pacho ka gino mowacho ni biro konye e kalo kata keto tim chike mathoth maponono onego bed ni kalo e od bura kacha. Ang'eni thuolo dhiyo lakini gima nyalo lero ne nyakwara Ramogi en ni Ruto olonyi propaganda nikech aparo e kinde machien Ruto osebedo ka wacho ni en kod jood bura mathoth ma obwogo jatend piny Uhuru Kenyatta kod jatend Azimio Raila Odinga mondo okel bill moro amora e od bura to kane okel bill mar BBI e od bura ne jood bura mag Azimio ne thoth mohingo jood bura mag UDA. Koro ok ang'eyo ni jood bura ma Ruto wachogi gin kure to pok jopiny oyierogi. Jopiny biro nang'eyo ni ng'ano man kod jood bura mathoth bang' yiero. Nyalo be Ruto wacho adiera kata wacho miriambo nikech pod ok waneno jood bura mawachogi pok jopiny odhi e yiero. Azimio nyalo bedo kod jood bura mathoth kata na UDA pod ok wadhi e yiero
dakwa wach ni UDA ni kod jood bura mathoth nyaka tok yiere kwa dhi ng'en to ng'ano man kod jood bura mathoth. Akawa ng'eyo to boke mar 6 gin mana moko kuom weche mabende ne waselero ne joneno mag boke no mar The Standard, kama bende duol matayo weche mag yiero pacho kae IEBC otemo lero ne jo Kenya kaka gibiro keyo duoko mago mag yiero mano ahinya to kaluto mbulu mag jatenda piny Kenya mano e yiero mar dwe mar 8 higani. Chris adwani wadhi to boke mar 16 mano mar gazedni mar The Standard mane wach mabende adwani watiek godo okinyi makawuono mar Daily Nation mane wach mabende adwani watiek godo okinyi makawuono kabisa ni koro kambi mar reru mano mar Kenya Railways sani koro gibiro chulo jogo mane odara Muoroni mano omenda maderoma milion 20 mabende biro chulgi kalore ni nodargi kuonde magintiere. Wach makamae ineno nade Chris? En wach maber nikech joge ne en kod jogo man kod anyuola gi seche moko yudo ka ne odar gi ute gi omuk to gin gik bi no kethre kinde mane imuko ute gi koro en paro maber mar mondo ine kech jogi piny owacho telo ne oganda to kopo ni timo gimoro ma hinyo oganda onego beni ng'ano ka dhano onego beni ibedo kod paro mar biro miye gimoro ma bende nyalo konye mondo chak go ngima manyien. Koro paro ne en paro maber mar mondo Kenya Railway ochul jogo mane oketh gik tano omuk utegi ke jogi bende gin jo Kenya to railway mane igero no bende dina konyo jo Kenya ok okony le okonyo jo piny. Bende kanyo nitiere kwan ji 206 mabende wuok e gwenge kata villages adeka mabende yudore Muoroni mano e county ma Kisumu mabende nodar kanyo mage mo kuom jogo mabende biro yudo omenda no maderoma milion 20 mabende kambi reru mar Kenya Railways biro chulo gi kinde mano dargi mar mondo mi oger reru. Chris wach ni mogi kata wach mabende iluonwa okinyi kata odiochieng' makawuono mabende joneno magwa nyalo bedo kod gombo mar nene weche wa manyien mag odiochieng' makawuono. Waluo weche mathoth pod en kinde mar siasa koro kaw tuch to wabiro miyo gi maonge leo mora mora. Erokamano ahinya Chris kuom kaw thuolo mari walidha gazeta okinyi makawuono. Nyakora Mogi Ajuang' gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet ne walidho ni alidha moko kuom weche mabendo mipeka e gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Gazet momuori okinyi makawuono dhi inyiew ibed piny isoma e yo makare inyanya to weche motudore kod twaka mar piedho jogo mabende gombo bedo jolup jolara Compton piny Kenya mar mondo mi ibed kod ng'eyo ni gibiro timo ne jo Kenya ang'o kaponi giyomo. Ka kamano Nyakora Mogi Ajuang' yienwa mar mondo mi wakaw yoyo matin tok yoyo marwa abiro duogo kod twak mokwongo e chenro mar piny kikidhi mabor. Rabolo mowuoye kawuono en rabolo mipidho to nitie moro mipidhoga to en ikuoge to ichame direct. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. George Aoko, Kani Mombasa, Toma, Ramogi TV. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
we shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Roots Party. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Amolo Odinga, Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Kenya Kwanza Alliance, Presidential Debate 2022. Kiki Lok Chendroni. Oyaore kendo nyako Ramogi Juang kendo machiegni e twaka marwa mokwongo e chenro mar piny mabende chakore sani nyakango mol kanyo sa 2 mar okinyi. Nyako Ramogi Juang thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono tudore koda twak mabende notimore odiochieng' manyoro mano mar piedho jolup jolara kom maduong' e pacho kae. Ka twak makamano notimore odiochieng' manyoro mano e mbalariany mar Catholic University of Eastern Africa mano buore Nairobi kae. Twak mabende nota koda jofwambo mabende wuok e ute fwambo mopogore opogore kotudore koda migepe mamoko mabende siro piny Kenya ahinya to sani mabende wachomo yiero maduong' kendo dong' mana ndalo 19 kende to jo Kenya dhi e debe. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jolup jolar kom maduong' mano moting'o Justina Wamae mano mar Roots Party ne wantiere kanyo kod Ruth Musheru mano mar Agano Party, Rigathi Gachagua mar UDA kachiel kod Martha Karua mano mar Azimio. Giduto ne gichopo kacha mar mondo mi giler ne jo Kenya gigo mabende gibiro timo kata kaka telo mar gibiro bedo kaponi giyombo e yiero maduong' mar dwe mar 8 mano mahigani. Twak makamano bende biro e kinde mabende jo Kenya ng'eni nyaka sani nitiere kod siso mar neno kaka twaka mar jolara kom maduong' biro bedo. Kata kamano okinyi makawuono wabiro mana twaka kotudore koda piedho jolup jolara kom maduong' mabende notimore odiochieng' manyoro. Kata kamano nyako Ramogi Juang okana kenda mar mondo mi wabeda kod twaka machalo kamae. Antiere kae kod Dr. Joseph Obosi mabende en jalonya e weche magatelo e pacho kae. Akopogore kod Dr. Joseph Obosi bende abiro bedo kod Fredo Gweno ka en bende jalonya weche mag telo. Wadwa mana temo kolo kaka jogo notwak ne gitwak e yo machalo nade ka bende gibiro telo ne piny Kenya e yo machalo kaka mane. Kata kamano kapok wadonjo e twaka marwa okinyi makawuono we wawinjane kaka negi loso odiochieng' manyoro e mbalariany mar Catholic University of Eastern Africa. Say this. Our idea in Kenyans, I want us to be very conscious and, open up your minds. And before I explain, let me give you a quote by a guy called Ralph Waldo. He said, in every generation, there are map makers who see opportunities, seize the opportunity, and open man's vision to the future. That is the direction Roots Party is taking. But let me say this, the marijuana we are advocating for. I'm happy that Kenyans have all gone through a science class in primary, a biology class in high school. There's something called species, or cousins of plants. There are 2 species of marijuana, or they are cousins, let me say that. Cousin moja anaitwa THC, which has the psychoactive ingredient. That is the cannabis sativa that you hear all the time, imeshikwa na watu wa DCI. But sisi focus yetu ndi CBD, or cannabis. That one gives you industrial hemp. So when you go hata venye professor anasema itapandwa kwa expressway and you pick a leaf and chew, it's only going to give a detox, let me tell you. And saiji watu wako na simu zao. Can you Google hemp seed sales in Kenya? Those products are in sale because zinakupatia immunity, zinakupatia omega-3, unaona, it boosts your immunity. Those products are on sale and they do not have the psychoactive ingredient yenye inafanya watu wana lose focus. Our big agenda is corruption. It has eaten us in big ways and in every way. So corruption is our bangi. So that is what we are after. Then the rest will be able to be balanced out. Madili kwangu na kwa Agano Party,
is the intention to be transparent, is the intention to be trustworthy, and intention to be trustworthy to the Kenyans who have employed you. Kwa hivyo pale mimi naona the integrity has been compromised with the current and the past government and our competitors. Kwa hivyo tunaomba Wakenya waweze kutupatia nafasi. Kwa kuwa sisi ndio we are ready to be audited. We are clean. So why not give us the chance? We are not threatened by the other pair of competitors because they have been in it. Kenyans have seen. Kenyans know. This is nothing new to us. Ni kubadilisha tu tunahitaji kubadilisha. And Agano Party is coming in as the option ya kubadilisha. I believe that a combined ticket of Raila, Odinga, Martha Karua will do the best to fight corruption. When you said I do not share any values, you've addressed the issue of corruption and graft, but you do not share any values and even agree on his brand of politics. What do you say to that? Because values, this is... As of that time, I felt I did not share anything with him. And remember, we were candidates. There is no way you will praise the other candidate. But I can assure you that it is not because I thought he personally was responsible for any wrongdoing, nor did I feel that President Kibaki was personally responsible. But there were rogues within government they failed to act on. And I felt my hands were tied in the performance of my duties. And therefore, as I campaigned for myself, I actually was saying, look, you've been unable to fight corruption, just like the Jubilee administration under President Uhuru Kenyatta and Dr. William Ruto. And they are still in government together up to now. And we saw Dr. Ruto attending cabinet a week ago. They've been unable to fight corruption. You can't hold one side of government and say the good one is mine and the bad one belongs to the other person. That's double speak. Honorable Kashagwa, just a moment. Nyakora mugejuang manaka kiseneno mano kaka jolup jolara kom maduong' notua kod chieng' manyoro e kinde mabende ne ogwelgi mar mondo mi giler ne jo Kenya kaka telo mar gibiro bedo kaponi giyombo e yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. Nyakora mugejuang in bende mineno asani inyalo oronwa apachi kotudore kod twak makamano ote kata penjo mora mora iorono e namba mar 36000. Facebook kacha wantiere live iyudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Ase nyisi mbele kacha ni antiere kod welo ariyo mabende wadwa bedo godo kod twaka makamae mar temo nono kaka jolupa jolar kom maduong' mar Kenya kano tuwa kod chieng' manyoro. Wendo mokwongo en Fred Ogweno mabende en jalonye wechego mag telo kata en director mar Interregional Peace Network e pacho kae. Fred Ogweni chiwo nade okinyi makawuono? Achiwo maber ahinya. Achiwo maber ahinya kendo agoero kamano kuom yudo thuolo kendo mar biro e Ramogi kae mondo mi watwag gi jopiny e weche mag siasa masani koro dhi nyime pacho ka. Machiegni ahinya. Wendo mar ariyo mana kaka senyisi nyaka Ramogi ajwang' en Dr. Joseph Obosi mabende en jalony e weche mag telo. Dr. Obosi chiwo nade okinyi makawuono kendo machiegni e twak? Erokamano, oyawore ahinya Joyce, oyawore kwa Ramogi. Amor mar bedo kwa twak makawuono. Bang' kuom adwa timore kuom jolup jotelo kata mag jo president madwaro manyotimore nyoro. Aka wachako twak mar okinyi makawuono ka wachako kodi Dr. Bosi. Twak makamano ne wantiere kacha no chak twak mokwongo mabende no chakore kinda sa par gachiel mamidhiambo nyaka gimoro sa 1:30 kama mano e kind Justina Wamae kod Ruth Musheru. Ka twak mar ariyo bende ne ntiere kinda Martha Karua kod Rigathi Gachagua. Ka wachako twak makamano korka kori ni nene yo machalo nade bende ne ginyiso jo Kenya gino ma jo Kenya gombo ng'eyo? Anyalo wacho ni twak mar ng'ama dwa luwo bang' ker ok wanyal ng'eye e yo mopogore gi kaka manifesto margi. Ma gin jok madwa dhi konyo ker. Koro gima dwa wach kuomgi ni to ere ng'ama ne onyiso
kata o represent ja ker mare maber moloyo. To gigi te, nyo gitemo te, to seche moko kadwa wacho mang'eny ahinya kuom jok manyo chako ariyo, kaka jo media be nyo yiero gi omiyo gi mondo gichak mokwongo. Nyiso ni gin gi thuolo matin ahinya mondo mi gikaw kuonde ma gidwarogo. To anyalo mana rawe matin ni ja Roots Party mana kaka wajakwa wuono nochako. Ong'ama weche ne mit, to mano be kamorumo godo. Nikech otemo wacho gik moko ma ji gombo winjo to kidwa wacho. Gima nyalo kacho ka en kodwa wacho nodwa tiyo kod loso uchumi mar piny, to loso uchumi gi gik masani jopiny sirkal ok dwar. To ji mang'eny nitiere matimo gik ma sirkal ok dwar goendo ma kowinjo ni ng'ato dwa kimone gi gino to gimor. Ti jok moko be winjo gi bende metameta e itgi ni wan kwayudo kuonde miuse thuonde, wan kwayudo kame use gigo ndiek. Mane kaka mor gino rumo tieko kanyo. Koro ok wanyal kowore mang'eny mondo mi wach ni to gigi biro bedo nade kaluwore kaka gidhi timo e loch mar piny. Winja ne korka Fredo Ogweno mabende en jalony weche gi mag telo. Twak makamano nobedeyo machalo nade ka wang'iyo twak mokwongo. Dr. Bosi osetemo leronwa kaka jo Roots Party no twak kacha ka bende chalo ng'ama dhoge ne milimili. Wanyalo wacho ni en nong'eyo yo makare gigo mabende nong'eyo manifesto make nonatemo siro gi e yo makare. Korka kori ni neno twak machalo kamane e yo manade? Aparo ni chuny twak ne en twak mar ariyo ma wabiro donje, lakini moro twak motelo no ne en gima jothum luongo ni en curtain raiser. Inyalo wach ni ne en murobul. Ne en murobul. Koro ok wanyal wuoyo kuom murobul nikech adier mantiere ni Wajakoya gi Mwaure gin jok ma murobul, gin jok ma kowo ji, koro gin gitero jok mamoko. Nekech ok apar ni shida ma Kenya ni godo inyalo los gi mana weche mag njaga kende. Kata bed mana ni uyie mondo gipur njaga, uyie mondo gipur thuonde gi gik ma gitimogo. Ok apar ni mago gin gik manyalo konyo Kenya. Koro ok apar ni wanyalo miyo gi time ahinya ka wawuoyo weche mag thuonde gi weche mag njaga, nikech wang'eyo ni mago gin gik man tok chik ma kuma gidhi onge, koro miyo ok wanyal miyo gi thuolo malach. Atoka koro wang'iyo korka Rigathi Gachagua kaachiel kod Martha Karua nopenj gi penjo mopogore opogore kacha aka bende giduto ne giyudo thuolo mar duoko penjo goyo machal. Ka wachako kod wechego mag konono kaka telo mar gibiro bedo kaka lero ni tij jalup jatend piny Kenya biro bedo yo machalo nade. Par ni e telo mar Uhuru Kenyatta kod William Ruto ne waneno ka pogruok e paro bedo e kind jogo kaluwore kod kaka ne gi lero tijegi. Kwachako kodi Dr. Obosi ne gi lero e yo makare kendo wach mar pogruok e kind jalup gi jatende nyalo nenore mbele kae kose wach makamano ok wanyal neno kende pachoka. Kanyalo chako kod Rigathi Gachagua ne gitemo wacho gik ma igombo timo. To gima Rigathi gite ba wach ni ne giluwore gi mpango man ne gigombo nyiso jopiny, luwore gi kaka party margi gi kaka gidwaro mondo ginyis jopiny owinj ang'o kaka ginyalo loyo godo siasa. Ma samoro ne ok otimore maber ahinya ne Rigathi Gachagua, kech inyalo ng'iyo ka seche mang'eny wiye ne owil kata mana penjo mopenjo ok owinji. Anyalo wacho achiel kuom gi kano penje ni to mafuta en pesa di. Owacho noko owacho ne en poko dhi supermarket. To nyisa ni supermarket onge kama supermarket ming'iewe mafuta. Nyisa ni ok owinji nikech strategy mane owuok godo ni en kawuono adwa nyiso ni jo Azimio gi gin jok moa kuonde ma jotelo nitiere dynasty. To jogi owuok kendo lweny magigoyo gi Uhuru Kenyatta. Koro ka thothne ochung' mane kuom nus mar twak mare en mana goyo Uhuru Kenyatta, to Uhuru Kenyatta ting'eni ok ochung' godo e party machielo. Koro mane mimi ineno kuom
nus seche mano wacho ne en gi thuolo matin kendo yuago ni ang'o momiyo ne ok omiye thuolo mang'eny mondo mi owach godo bottom up approach margi. Kidok e Martha Karua kaluwore gi experience mage, ong'eyo ni samonyisi kata ni mos ji timoso ji tidiro wacho achiel e pati mari. Koro kinyalo kwane seche mowinjo kowuoyo no to wacho ni gigoyo corruption e tich margi mokwongo. To ng'eyo ni corruption king'iyo line makocha to kone lo kaka ng'ewa kaka tuk marwa chal. Nikech neno ka kocha nigi corruption mang'eny ma bende odiro wacho achiel ni ka Rigathi ni owacho ni en 2000 kapok owadgi obedo governor ma Nyeri ema orwake gi cases go. Martha duogo paro ni sirkal mar county government ochakore 2013 wiye no wil nikech focus mar en madiro missiles kocha nodwa mana ni otema ketho odira weche moko paro kacha odira weche moko paro kacha ko wanje ne pach Fred Ogweno ni ina kaka ne wachako twak no mikila ng'ato thuolo mar lero ni obiro bedo jalup jatenda pinya machalo nade korka kori Rigathi gi Martha usewacho ni Justina kachiel kod Ruth waketenge kalure ni gina nok gitwak ponono kalure ni mbi margi onge mathoth ahinya pacho kae. Anyalo wacho ni gian twak manyoro no dhi amodhi. Twak manyoro no dhi amodhi matene no dhi drodro. No dhi drodro. Ne na twak mayiete. Ne en twak mayiete to gima nyalo wacho ni no miyo dhi amodhi. Nitire jal mano tiyo tich matek ahinya. To jal ni no onge twagno. Mano ng'ama no tiyo tich matek ahinya en jal mano tweyo lew Rigathi Gachagua. No tweyo lew, otweyo lew machalo nang'o. Nikech ne okwaneno Rigathi Gachagua mane warito mondo mi wane. Malewe kierga. Wanyalo wacho ni no buogo jopiny. Jopiny ok oneno gino mane gi expect. Wang'eyo ga Rigathi Gachagua malewe kier. Wang'eyo ga Rigathi Gachagua ma lewe bayo wach kata king'iyo kaka owuoyo mikutano mag siasa magin godo. Wang'eyo ni en ng'at mabolo weche kendo bolo weche ma samoro ok gin weche mabeyo. Emomiyo kinde ma okalo kane an kato nawacho ni samoro amora ma oelo dhoge to riwruok mar Kenya Kwanza wito mbulu mathoth. Nyoro ne waneno aparo ni en director mar communication margi Hussein Mohamed no tiyo tich kabisa nikech king'iyo mokwongo nyicha ne gichiwo siem ni kamoro kweth mar DP ok nyal biro chopo e twak machalo kama. To ne waneno ka gichopo. Kane ng'iyo bang' twak sama ne Rigathi Gachagua wuok oko, jogo mane oteno bathe, achiel kuomgi ne wan kacha gi Moses Kuria, ne wan kacha kod Ndindi Nyoro, to gi Hussein Mohamed mana neno ka moso ng'ato kanyo konyiero kabisa kendo mor. Nikech no ng'eyo ni kama entiere otweyo lew Rigathi Gachagua kendo ne gimiye siem kabisa ni ne inyalo ketho mbulu. Koro miyo ne ok waneno Rigathi Gachagua mogonyore. Majo dira wach kaka ojabet ka odiro no bedo contained tiende ni ne oken Rigathi Gachagua ma wang'eyo koro ma omiyo ne otemo control king'iyo Martha Karua kaka ne odonjo gi nyikwaye Martha Karua ka no odonjo gi nyikwaye tiende ni lweny kidhiye gi nyithindi kata gi nyikwaye ti dhi amen ok inyal dhi amen ka ielo dugwadu iwinja yes okinyal elo lep wadu kata dugwadu kingwane gi lewni nikech nyikwa inyalo neno duge ma imbe nyalo poko maki gi kamarach ma nyikwa yo neno ko maki gi kama ko winjo Rigathi Gachagua bende no wacho ni mino de ne ntiere kacha ka achiel kod nyithinde ko sento no se twelewe bas kore no se twelewe chuth but koro Karua ne ni ka Karua koro neno ni ntie kako nego beni oketo gino mayom nekech no injo ka kokwongo wuoyo wacho ni an ka gi nyikwaya omiyo adwaro twak man gi dimbruok koro miyo Rigathi Gachagua bende osetwelewe kocha koro miyo mokwongo ne wan gi twak mane ni gi dimbruok ne ni gi civility kato doko ni Rigathi Gachagua kani ng'iyo twak mane en godo pod en gi rima mathoth gi ker kech ni neno ko temo diro missiles otemo diro kite ahinya mago ker mane onge twak manyoro koro ko penjo tuinjo mana Uhuru Kenyatta ki penjo tuinjo mana ko Uhuru Kenyatta motemo goyo to ko tem ringe manifesto gi gima gidhi timo ne jopiny ma king'iyo ahinya tibiro nwang'o ka Martha ne otemo loso kuom gik ma gidwaro mondo mi gitim kano openjgi ni to kuom endalo 100 motelo ang'o ma uchano mondo mi utim ne jopiny nikech sani gima hinyo jopiny ahinya en pek mar ngima asewacho ga kae motelo ni
sani jasiasa moro amora man serious ok onego bed ni focus e wach mar manifesto moro amora. Be ok onego iwuo kata mana manifesto midhi timo. Nikech gima duong' mokwongo en kaka ngima nyalo duogo piny. Kisort out weche mag mogo man malo. Ki isort out weche mag mafuta mar chiedo man malo. Ki sort out weche mag school fees gi kaka ngima tek. Ok inyalo mamoko go koro donjo mana kendgi. Koro miya nyalo wacho ni ne ok waneno gima ne warito mondo wane kuom Rigathi Gachagua. No temo bedo contained. Martha bende no temo ahinya. Nikech ne ok waneno Martha ma wang'iyo godo bende, ne ok waneno Maritha ma wang'iyo godo. Nikech Martha ma wang'iyo godo thothne ipime gi miyo machalo kod chuma. Mano ne ok owuok e lela makare ne ok waneno. Yes, ne ok waneno. Ka wadhi korka kori Dr. Bosi sewinjo kaka Fred Ogweno lero yo makare kaka Martha kaachiel kod Rigathi Gachagua nyoto kod odiochieng' manyoro. Ka wachako kod wachno mar kedo kod mibadhi e pacho kae. Mibadhi waseng'eyo ni en achiel kuom gigo mabende gin ohinga maduong' ahinya e pacho kae. Kendo waseneno kapo nono nyaka sani nitiere jotelo ma mibadhi mieno to sani waneno ka nyinge gi nitiere debe. E wachno mar kedo kod mibadhi bende Martha kaachiel kod Rigathi Gachagua ne owacho yo makare kinde mane gitwak nyoro. Anyalo wacho mang'eny ni aneno gima nyagombo neno manyo I expect. Rigathi mang'eyo kata ong'ama mang'eyo in person mane en kiwacho ni mane en tiende nang'o, mane en e yo machalo nade? Mamedo sudo ni wado en ng'at ma dwaro mana diro dhong' seche te. Dhongo nyo dire makata ok ne kodiro gi lwete ariyo to nokodire achiel. Odire gi dhoge. Mano menyomo ne wacho gimonego us manifesto mare. To mano strategy mar political strategy maber nikech nyok otimore nono. To nikech oyudo ka Martha gi jok manyolose strategies mage en mondo mi kik jo kwanza wach gik monego bed ni giwacho nikech ging'eyo ni Rigathi bi kan kochopo kacha nyaka ngoyanyre man Uhuru ka ngochopo kucho ko penji to inyo penji ni ni gadier ni Gideon Moi ne dhi bedo deputy mar Ruto. Mano bende kochako doke pod odhi mana kocha. To Martha ka ing'iyo onge seche manyo wacho point ma ok odiro wach mar manifesto mare. Kiwacho mibadhi, iwacho e dak, tiwacho sida mar ji. Ka nying'iyo gigo, sasa wach mawacho nyaka onyum gigo adek. Ko wacho nyaka obole ni wadhi konyo ji gi Babacare. Babacare no strong e chuny wach maduong' mar raia gombo winjo. Onge ng'ama madhi dak ka ok odhi osiptal nade. Odhi yudo Babacare mano iyudo Azimio mar manifesto. E manifesto ne wacho pesa ne dhi yudo kanyo. Owacho ni $2 billion lal e corruption wang' ka wang'. Koro corruption wadhi goyo number 1 makwongo. Nyiso ni pesa mowuok e corruption no dhi chulo pesa mar Babacare. To corruption ni dhi time nang'o? To corruption ne owacho ni gidhi timo gini nikech kata cases mag IBC lando tieko dweche 6. To en bende gidhi make sure ni olos dweche 6 manyiso ni to pesa mitimo godo gigi owacho ni nitiere kanyo kuom $140 billion midwaro ni. Kuom mar corruption en $1 billion. Nyiso ni ne ong'eyo ni jopiny dwa ng'eyo ni to sida machandogi mar ng'eyo mogo ni. Ng'eyo mogo ni dhi time nade? Ng'eyo mogo. Idhi tieke yo machalo nade? Idhi tieke kuom jok mimiyo 6 million 8 ma ok nyal gidhi yudo pesa ka kuom Babacare. Babacare ni nitiere e sirkal kucho ok en gima pod dhi manyoko. Koro kuom mar nyo package manyo diro missile maber manyo dwaro modonjo to tamo gi Rigathi wacho kaka odhi timore gigi. To bende e odiochieng' manyoro Fred Ogwene kinde ma bende ne gitwaka ne giyudo thuolo mar lero ne jopiny mwandu ma bende gintiere godo ka bende Rigathi Gachagua nowacho ni en mwandu ma intiere godo wanyalo wacho ni en omenda mar ringe milion 800 kanyo to Martha nowacho ni en mar ringo e milion 150 kanyo. Ne ber ahinya lela yango mwandu ma gintiere godo kaluwore ni ponono nitiere jomoko madonje sirikal kod maling' mar ponono kwelo kose wachno mar yango mwandu ma gintiere godo nowuok e lela yo machalo nade?
Aparo ni kar wach mar mwandu magin godo Martha no timo maber kabisa nikech ne owacho mwanduge to kendo oketo gi maklia mowacho ni oonge koda siso kata ndadhu mathoth mar manyo mwandu mang'eny ma kamoro oko odich godo. Kane openje Rigathi penjono to ne bet dhoge chalo gima moko. Gima nyaka wakuongo wang'e ma nyaka wayie twakae ni ing'eyo ni Rigathi biro ne twagni ne obiro ka en koda cloud moro, unji moro ni en ng'at ma otenore gi weche mag mibadhi nekech ing'eyo ni en koda cases e court madhi koda weche mag mibadhi. Koro ne omiye opportunity maber mane onego bed ni otiyo godo mondo mi oler wechegi. To nitiere kama ne olero tichakido kochako tuere. Kuom ranyisi ne owacho ni mwandu ne kata omenda ma piny owacho jo ochungo e doho kata ong'ado e doho moko nyal tiyo molor ne doho en $200,000. Ochako wacho ni pesa ni osebed ka wuok to donjo kako explain wuok to donjo koro wuok ne to donjo ni emomiyo piny owacho wacho ni en gi $5 billion. Koro okang'eyo ni piny owacho nyalo bedo mofuwo machalo nade madang' ne ka $200,000 wuok to donjo to lokore $5 billion. Kamachielo bende kama ne ochako tuere godo mane kamoro nyiso ni ne owacho adiera en kowacho ni osebedo kogero ode ma pod ok otieko to ode ni $200,000 emolor ne do kata kamano en gi $100,000 en gi $600,000 monego bed kaka pesa no osebed ka wuotho. Koro dhiere ni to sera mane iloro ne $200,000 ni ang'o mancha mone tieko odni. To bende wang'eyo ni Rigathi Gachagua ok en ng'ama odhier. Mano en gima wang'eyo. Ok en ng'ama odhier. Koro miyo ne en gi opportunity king'iyo wach mar mibadhi ni jok ma cloud mar mibadhi ni osebedo ka temo gima mieno ahinya en Rigathi Gachagua to koda jatend William Ruto kich osebedo ka wachore ni gin jok ma otenore gi weche mag mibadhi. Koro miyo twagni ne miyo gi opportunity mar lero ayanga mar lero kech ma gima ne ging'e ni nyaka bi mar lero matutin to an ma e mwanduna to gima en godo. Koro ne winjo ko wacho mana $200,000 kende ma en godo no to ne ok owacho. Mar ariyo kane openje e wi kedo gi mibadhi to ni winjo ka ok owuo maler ahinya kuom kedo gi mibadhi nikech weche mag mibadhi ma samoro osebedo ka mieno gi ting'eni weche mag mibadhi gi ka gimieni to samoro iwacho ni gigi gin gik mohangni kaka nowacho. Koro komi thuolo mar pedho gi elela nito bo ohangni adier to nego be ni wacho kaka ohangni. Koro miyo yiero ma wadhi bedo godo ni question mar kedo gi mibadhi en gima important kabisa. En gima jo Kenya ng'iyo kaka dhi bedo nikech kaka ni winjo ka Martha wacho ni ker yande wacho ni wawito $2 billion odiochieng' kodiochieng'. To bende kochako penj gi ni to $2 billion mawawito ni gin jo mage man kode. Koro miyo Rigathi Gachagua jatende osebedo e sirkand ni kuom higni makoro 9 gi bathe. Koro miyo kiwacho weche mag mibadhi to ok ginyal wacho ni koka giwuok oko koka gidhi kedo gi gini to gin gima ne gin e iye. Iwinjo. Koro miyo kanyo ne ok owuok maler ahinya e thuolo mar kaka ne ginyalo lero ne jopiny nito gidhi kedo gi mibadhi e yo machalo nade. Atoka wadhi korka kori Dr. Bosi. Abende nitiere wachno mabende nye wuoka e lelo odiochieng' manyoro par ni higa mar 2019 amane kinde mane Martha Karua nitiere nomit lemono mar Justice and Constitutional Affairs Minister amano e sirikal mar Mosenindo jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki ne ogwetao kendo wuok e telo akaluore ni en wacho ni nitiere kaka ponono ne ok owinja nitiere frustrations kata ponono nitiere ng'ano mane thiro chenro mage mag wuok mar bedo e telo kacha. Korka kori wach makamano bende ne olero no okchwale lele yo makare kaluore ni mane gi mar Rigathi Gachagua ne temo goe godo ni kise donje telo to ponono ka nitiere ng'ikruok kata nitiere seche mobedo matek tibiro ringo iweyo telo. Mane achiel kuom gik manowacho maber kabisa to mane ma pod nyiso pogruok maduong' e kinde gi Rigathi Gachagua. Kapok aduogo wacho kanyo we aduok medo yawo moro kuom Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua nyo wacho notieko higa 15 mosetiyo godo civil service. Nengo pesa michulo ji civil service wang'eyo. Kigoyo kwan to kwan ok donji. Kwan ok nyal donjo $200,000 man godo. To ndalo mano chako goyo ohala ema kuomi omoke rot gi county government Makwale gi Bungoma kod Manyeri. Eto kar $1,800,000 ni owuok kanye. To kendo $1,800,000 ni
nyiso ni ok en ng'at man gi kite nyalo hangore lela manyis ji ni aler ka pamba kata chal gi manade. Koro en opando gik moko, emomiyo pod opando kite, to sano nyo wadwan mondo wane koke. Ne wadwani ogol koke makare to mondo wane koke gik kanye. Koro mane omiyo kichak idok kuom Martha, mano e gima telo maler kod maler dwarore ni ka in kod ng'ato manyo Martha wacho maber, king'eyo ni ng'ani ok inyal tiyo kode, ok idhi oko kidhi yenyo. Idhi wuoyo kod waneno kaka natimore kama nikech tamruok winjruok ok nyis ni un wasigu. Omiyo nyol lero ni ka higa 2006 2019 nonego bed higa 2002 nyaka 2007 nikech mane mar sirkal mar Kibaki mane nitiere, mane Ministry of Justice and Constitutional Affairs. Koro mano kanowuok ndalogo nokono dhi mowuoyo gi Kibaki moko nikech achiel ariyo adek gi ok ane ka pod anyalo dhi mbele kaka watimo gini. To ka luwore kamano, pod wan gi luor, pod an godo kodi, gima nomiyo ne gichwanyore kaka ne gichwanyore pok jong'eyo nyaka kawuono. Mano e kaka idwaro ni jatelo, leadership and ethics obedi. Ok iwuondri ni pod ida chamo pesa mar sirkal dhi go mbele, to gik midwaro mondo iusi ok idwar, kidhi kucho tiwita tidiro na yany. Koro mano e kaka idwaro, ok kata bedo ni minister kende, obed ni en deputy president, obed ni en jatich mar sirkal, obed kama nade, aratiro mari bedo e lela ni an kaluwore ga achiel ariyo adek ok ane ka pod wanyalo winjore dhi mbele. Tupogoru to kulo ni koro chako yanyoru. Anyakora Ramogi Ajwang' medo paro ni thuon wach mabende watwake okinyi makawuono tudore kod twaka mabende nobedo odiochieng' manyoro, mano mar piedho jolupo jolara kom maduong' mabende notimore odiochieng' manyoro. Ne waneno kopiedhgi kanyo e twak mabende nobaga kod ute fwambo mano e mbalariany mar Catholic University of Eastern Africa. Ne waneno jotelo mopogore opogore, mano mar Roots Party, Agano Party, mar UDA kaachiel kod mar Azimio mabende nochopo mar mondo mi odadho gi odiochieng' manyoro. Ote kata penjo mora mora ioronwa ka wadhi mbele kod twaka mar okinyi makawuono, kaluwore ni wantiere live nyaka e Facebook kacha okinyi makawuono. Ka wadhi mbele kod twak marwa bende amedo paro ni okinyi makawuono antiere kod welo ariyo, mano Dr. Joseph Obosi kod Fred Ogweno mabende konyowa e kolo moko kuom gigo mabende nowachi odiochieng' manyoro e kinde twaka machalo kod amano. Ka wadhi korka kori Fred Ogweno, bende ne waneno ka bende no penja jotelogo wach mabende Rigathi Gachagua ne wacho kata otemo wacho ni Martha Karua en project mar sirikal. Ka bende ok gimoro amora mabende ne openje to wacho ni Martha Karua no ochalo jalup jatend piny Kenya masani to nego bed ni en jalup Raila Odinga. Weche makamago nowuok e yo machalo nade kalore nosiko kowacho ni en project mar sirikal mantiere telo sani? Aparo ni motelo kacha awacho ni king'iyo kaka Rigathi Gachagua ne wuoyo, Rigathi Gachagua ne temo debate gi ng'ama ne onge kacha, mane en Ker Uhuru Kenyatta. Pod en king'iyo kaka wuoyo to pod en ga lit mang'eny ahinya. Ok wang'eyo nikech nowacho kacha mabende en gima wang'eyo ni motelo ne bedo jasiasa, ne en jakony kata PA mar Ker Uhuru Kenyatta kuom thuolo malach. Koro miyo kama ne pogruok gi odhi wuokie makae to waneno ka weche mag mibadhi otene mochako make, en ng'at man gi lit, en ng'ama nigi mirima mang'eny. Koro miyo samoro amora motemo wuoyo to neno ni e gik matime kata chiedh nade mamake Ker Uhuru Kenyatta ema timo gigi. Koro ineno ko ok oba wach, ok owuo motiek wach moro amora mowacho ma oko odir wach ne Ker Uhuru Kenyatta. Koro kata mana kuom mulo Martha Karua temo wacho ni Martha Karua ne en project mar Uhuru Kenyatta, Uhuru ema notemo goyo. To omiyo kanyo bende en kama notemo wito mbulu nikech onego bedni ofocus e gima sirikandgi dhi timo. Onego bedni otemo rango gima gidhi timo ne jopiny. Koro miyo gima whether Martha Karua en project mar Uhuru Kenyatta kata en project mar jopiny kata en project mar baba, gima duong' ni to bende onyalo timo dwach jopiny. Bende Martha nigi ability kata capability mar miyo sir kata kony ma Raila Odinga dwaro mondo mi oneni odhi bedo gi sirikal madhi telo ne piny owacho. Ker Uhuru Kenyatta bende en dhano,
en bende en gi interest. Ok en siri ni Ker Uhuru Kenyatta e winjruok ma gin godo gi migosi Raila Odinga ne giwinjore ni ng'at madhi teno bath Raila Odinga Uhuru Kenyatta dhia e Central Province. Koro miyo Uhuru Kenyatta nyaka bene lwete nitiere kuom konyo Raila yieko kata goyo kogno ng'at moneno ni nyalo bedo makare. King'iyo kaka ncha ne Uhuru loso juma mokalo, ne owacho ni ng'at manyalo kedo gi mibadhi maber, an bet na buono, lakini ng'ama mirimbe ni malo, ng'at man gi riyo koda kech mar neno ni mibadhi odil godo pacho ka en Martha Karua kod Raila Odinga. Koro kong'iyo combination no, samoro kowuoyo kamano to jok manyalo bedo ni weche mag mibadhi gi mien ahinya ok nyal bedo mamor. Nyakora Ramogi Ajwang', ote benda neno kuoronwa okinyi makawuono. Ang'isi ni nyalo oronwa ote mari e Facebook kacha wantiere live. Namba mar ote machuok mar 239600 bende nitiere thuolo, inyalo oronwa ote mari. Kasomo moko kuom ote mabenda neno ka useoronwa okinyi makawuono. Johnson Ong'alo wacho ni Rigathi scored his own goal by saying kerosene iuso e supermarket. Gideon Ndaya mar Ogo Kabondo wacho ni en adiera kendo yangore maler ni jalup Raila Odinga ma en Martha Karua oromo kod bedo jalup jakom ne wuoyo kama bera kod heshima kaka jatelo. Vitalis Ochieng' wuodge ma Karariu wacho ni oneno wa eyo makare ka bende bondo wacho ni Martha ne oloso maber kendo romo telo. Rigathi ne duoko mage nobedo opposite koro kuome ok neno kobera kaka oparo mano pache. Ka Eriko Keyo Kizito wacho ni twak ne okodhi kaka ne waparo. Rigathi noloko twaka ka ne oloso ewi First Family jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mabende ne onge kanyo mar mondo oduok weche mane Rigathi wacho. Ne wadwaro twaka ma jogo ne imiyo thuolo kata ne isundogi mar lero kaka gibiro tiyo ne jopiny ka gimulo manifestos mekgi. Kata kamano Eriko Keyo oro ote mabor ahinya kae, kata kamano asomo mana ote no mana matin kende. Ka wadhi mbele kod twak marwa Dr. Bosi. Sani wang'eyo ni piny Kenya nitiere kod gowi maduong' ahinya e pacho kae, mano gope mabende osekaw kowuok e pinje maoko. Kane wang'iyo twak mokwongo mano mar Justina Wamae kaachiel kod Ruth Musheru, jo Roots Party nitiere kod chenro makare. Wanyalo wacho ni en chenro margi ma korgi gineno ni en